En achiel kuom weche magna wago e mbaka, hie kaka osebedo kuyaw kaka jotelo ma Migori nikech jopiny bende keto wang'gi gineno pichni ma ugoyo, gineno rombe ma utimo, gi gik ma undiko ni uchope winjruok ma kamano. Wadhi go e mbaka. Ng'ikruok adek ma ok ni jotelo wetena ema okelo. Mano e kindwa gi sirikal mamalo. Wadhi wacho mano. Erokamano gavana. Gavana, e thuolo michamo muma mokwongo, kata thuolo michamo muma odiochiengeni mokwongo, niwacho ni idwa ni mondo iluok kaunti ma Migori mondo bed maler. Ma en oting'o weche mag tiyo marach gomenda mag kaunti mani koni ne lal ahinya te lwet jok mani luongo ni ghost workers. Nwa penjo ni kinde mane wan kodi mokwongo. To chien kama tin, moko kuom MCAs nong'ur ni nonro mane otim gi telo mari gavana ewi kwan mag jotich mag kaunti mani luongo ni Nyawawa ka. Ni ler margi ok dwa wuok ahinya mondo ji ong'e ni ne gin adi, to mage manoriembi, to mage manoyud ka nigi ketho, ma samoro nochwal kate do, ni nutiyo go bok mabandia, noronyu ka e yo mok ler, koro duokuru mwandu mag jopiny manusetiyogi. Ang'o matimore? Ler ni kanye? Ler no nitiere, kendo report no nitiere, en ei duondwa miluongo ni Migori County Public Service Board, kendo report no osetigo mar ne choro jomoko kata miyo jomoko thuolo ni gidhi dala, ma jogo no dhi dala, ma kere gima ne giwuoke, nitiere jogo mosendiki matiyo. Ler no nitiere ma e County Assembly kadware to nyalo yude. Gima nyalo seni wabunge magwa mag County Assembly mawuoyo kamano gin jomoko manok mane oseng'ado ni onge ber mora mora ma gidware e sirikandni. Omi ibro yudo ka thoth wach ma giwacho ni giwache liete, giwache kuonde moko winjo wache. Nitiere kamati mar County Assembly ma kidwaro gimora mora mondiki mogo essay, to iluongo department mohusika. Department mohusika gi gini oting'o Public Service Management ma otelne gi Waziri Engineer Kobado. Department machielo manyalo husika gi gini oting'o kata Finance. Inyalo luongo kata jo County Public Service Board mondo gimi report ni. To kidhi penjo kata iwache liel kata iwacho kumachielo oyo, inyalo wacha to kidware adieri to entie. Alright. Erokamano nya gavana kuom ler makamano. Ma japiny mora mora madware nyalo dhi e mbui mar County Service. Ok keti gi aketa e mbui gi details go, nikech achiel kuom gik nitiere gik ma iluongo ni privacy. Yes. En gima kidwaro tinyalo yude on a need to know basis, nikech oting'o gima iluongo ni details ma iye mag ng'ato. Kopo ni ne en achiel kuom jogo details ne kanyo, to en tiere ma jogo nitiere ma osewuok e tich mondik kargi ma onge modhi e court. Joge mane barupe gi bandiago gin tiere. Kipenjo ni dako semak negi odonjnegi, mano report no bende nitie gi EACC gi DCI. Wan kaka county ma Migori, wan tich en timo civil matters. Watimo gigewa ma ok wadonjo ne ng'ato. Ing'eyo ni ka ng'ato oseteng' lwete mogo gi gigo te, DCI ong'eyo EACC, ok en tich gavana mar sundo ng'ato mondo tueye. But ing'eyo kaka ji gombo tich. Ka oseteng' lweti mogo koko chak laure kodi mang'eny go, mago bende tek. To gavana, ma gin mwandu mag jopiny manolal, miwacho ni jomoko noyudo yo magalagala. To kendo ine ikawo kang' mar wacho ni anto gina adwa luoke, aneno ka chilo moro nitie, adwa luoke. Nang'o koro ok luoke nyaka giko mondo an aseluoke, modong' koro ok en rusa mondo EACC kata DCI mondane ma mondo adhir. Adwa nyisi ni wacha mag lawo mwandu molal gi gigo te, jogo ema nono, county government ok tim mano. Anta asegolo jogo ma barupe gi richo, ok agolo gi ni ok gin jo Kenya, tidwaro ni tich imi romre gi tiegruok mari. To kane opo ni barua ma ok ni kare moketi kanyo, idhi thenge to ng'ama chiele madonjo. Modong' e toke kanyo, mani lawe tok tend gi EACC gi DCI. Wajumbe mag County Assembly mawacho ni ok notim kare go, aparo ni ginyalo kawo nyinge jogo mondo gidhi gilaw jogo ka gidwaro. Okay.